Eno diambo machielo nyakorom gajwang diambo matariko chiko dweno marabiri oganario prayo kwa dek Jumapil kama hingeyo ni wantiere gukenge ariyo mar chenro ni marati mokwongo iko ni weche manyien kabendo wamedo choko ni paro mopogore ambedo tucho kotendre kod ng'anyo mane oganda jo Kenya kachiel gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obedoge pacho ka ng'anyo mano okelo lal mar ngima gi hinyruoge mopogore nyakorom gajwang paro medo kabende wachoko ni pach jo piny kotendre gi pek mar ngima nyaka ne koro ket chik makoro medo suru e mwandu mochuno mago mane weche manyien ka bange jojbati biro bedo ka giwende kama gidhe twak e wipo nono ni ng'anyo ne sebedo katungo piny owacho mapacho ka en twak mabiro mana bang' weche manyien to mogo kaka pile magi thuond weche. Sisi wakati tulikuwa na code tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake tukashindwa. Na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Jotelo mag Kenya Kwanza medose Azimio chenro mar chokosei mar golo e kom jatend piny Kenya William Ruto. Jatenda makoroa Sami Mainaina nene gi michne mopogore. Abiro kod michna mopogore. Ado wacho ni okwabe ling ka gik moko dhi mombachni. Reverend Canon Ivan Somolo sidh kaka jatatije kanisa mar All Saints Cathedral Nairobi wakelo ni sigande. The last time we ate was last night after 4 days of going without food. They take the wild fruits that are available at that point for our community here. Nongno medo kaungi manyithinde county maturkana kaitemo keto kenge mag jiwopur manyasani. Machiegni nyakorom gajwang kamano kuom Ramogi TV mondo mi weche manyien chendo ni marati wantiere gi Belda Diambo maloko na weche gi mana kaka pile bethuolo mar miwa pachi elai marote macho kari adek au chano no kabende wantiere mbui kacha Ramogi TV Facebook live YouTube live duto warwako pachi nyakorom gajwang machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jatenda Don Bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseobila mapacho ka kuom tiyo gi teko kendo kelo lweny e kinde mane oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anye counties bura chieng' tich abich mokalo. Kalonzo wacho ni oganda jo Kenya ntiere kod ratiro mar ng'anyo kaluwore gi chike mapacho ka kowacho ni koro ojiwo jo Kenya mondo kik yie jotelo moko tamgi dwaro ratiro margi. Ndala dek bang' oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anye thurka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseotulo mowacho ni nokel kod obila mane temo keo jo ng'anyo mane timo ng'anyo e yor kwe. Usiumize jamii wa Kenya wako na unajua katiba inakupa uwezo kuwa an independent a national police service, not a force. We even changed the name from police force to police service because mtumishi wa kila mtu. Kwa hivyo hii tabia ya kila wakati tear gas karibu waumize Raila this time. Kalonzo po bila e county Machakos mane okogolo tulo gi jong'anyo mane ng'anye yor kwe kama wacho ni oganda no ng'anyo ka obila to ne chiwo ne gerita. Mimi nilishukuru sana police wa Machakos. They did exactly what they're supposed to do. Na maandamano because kila wakati ni police ndio analeta dhuluma. Ukitupa tear gas na wananchi wamekuwa werefu. I think we must have some of the people there, policemen, wanatupatia zingine usiku. Emeona inatupwa. Ukiwa korofi, ukileta ukorofi wanakutupia. Oseo wach mithoro wach gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne piny Kenya en kambi mar jogo manosiro duond bura mar UDA yiero mokalo kowacho ni pono ni en kambi to piny owacho pogne jo Kenya duto lemo magge. When somebody stands up and says painstakingly putting this nation together, then you begin to say the nation is not a nation, it's a company. A company. And you have to buy your shares. This is where Wakenya say, no, hatutakubali. Hiyo hatutakubali. It is one of the items ambao tunakusanya sahihi kusema hatuwezi kukubali kuwa kampuni. Sisi ni makabila mengi na tena makabila yote yanaitwa Kenya.
Kama mna insist kwamba Kenya ni kampuni, basi kila mtu achukue hisa zake. Oseo chik makoro medo suru mijuoge wi mwandu mochune pachoka. Chik manoketi kogno jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni chik no dio ganda jo Kenya ataro mar singo manomiyo jo Kenya. If a national leader can stand up, because we are dealing with these taxation measures which are punitive beyond imagination, na mtu asimame pale kiongozi katika bunge na aseme tulionga watu, yani anakubali tumeonga huyu fulani, mwingine aende ngambo, mwingine asema ni mgonjwa na sio mgonjwa, ameenda kwa bibi yake, wengine watoroke, yani unasema mulionga, and that goes unpunished. Na tena pale kwa bunge ni ukora mtubu ulitumika kupitisha ile finance bill. Wengine wakakuwa persuaded, wengine wakahongwa, wengine wakakuwa coerced. Hiyo kweli ndio je inafaa kutengeneza sheria? Parliament has now remained a rubber stamp of the president. Kalonzo ne wuoyo Embakasi, county ma Nairobi, kama no yuore nyasi malamo kanyakla gi jotelo mamoko. Kwa dhimbele nyakoro mgajuanga moko kuom jokanyo ma Kenya Kwanza dwaro ni mondo mako gai marazimio la umoja Raila Amolo Odinga mondo duok penjo kuom bago ng'anyo magikoni rocho chumi mathurka kendo kelo midhiero ne oganda jo Kenya. Kotane kod jagoro mar UDA Cleophas Malala gikoni azimio nyaka koro yie ni nologi kendo gimi piny owacho thuolo mar tich. Jokanyo mag azimio kata kamano singo mar dhi nyime gi choko sei milion 10 makoro gigeto godo golo e kom jatend piny Kenya William Ruto kaka George Bati leronwa. Ndalo manok bang' tend azimio la umoja wan Kenya bago ng'anyo di chieng' mar sabasaba kendo lando mar choko sei milion 10 mar golo e telo jatend piny William Ruto. Moko kuom jotelo masiro lwedo piny owacho wuok tung' mosuo gi pach azimio no. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho ni Raila Odinga winjo maki kendo duok penje wi mwandu manokethore kinde ng'anyo ka okoni kaka piny owacho gibideo ng'ata matemo rocho chenro mag serikal. Tungependa kuambia Raila, ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya paka wanaaga dunia. Jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa. Tutakukamata na tutakupeleka kotini kukulie kama mtu mwingine. Kagiloso e gwenge mopogore. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend migawo mar riwruoge Saga Simon Chelugui oseyo azimio kuom dwaro mar thulo oko jatend piny William Ruto kokalo e choko sei milion 10 mowuok kuom jopiny. Sisi wakati tulikuwa na code tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake, tukashindwa. Na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Ni ngumu. Mtu unamwambia andika weka signature hapo, unapata wakaenda kukagua amechora hapo ng'ombe. So wengine wamejitokezea hapa barabarani wakifikiri kwamba tunaweza kuandikisha kuweka sahihi na tuweze kuondoa serikali ambayo ilihalalishwa na kura ya wananchi. Mimi ningewaomba, kama ni mambo ya gharama ya chakula, gharama ya maisha, basi tujadiliane kwa mambo ya gharama ya chakula. We should not sabotage because we want power. Jaod bura makiri nyaga Central Gashoki Gitari okoni sei ma jo azimio choko onge gima dhi loko kendo nyiso gi mondo gimi piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar kelo lokruok kokalo e chopo singo mane gimiyo jopiny e kinde mag campaign. Na hiyo masignature yenu mnasema mnachukua. Please give William Ruto and Rigathi Gachagua time to work for the people of Kirinyaga, of Kenya and Kirinyaga. Magi timore kinde ma jaod bura ma Pokot South David Kosing masiro lwedo azimio osingo mar bedo e lai manyime choko sei mag thulo e telo jatend piny William Ruto ka okoni mai thuolo ma jo Kenya nyaka wuog oko mar kwedo kitelo mar Kenya Kwanza mamiyo ngima medo manaridore. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya. If you increase fuel, then you increase everything. E kinde ni mapiny owacho medo seyo azimio kuom temo rocho chenro gi mag kelo lokruok ne oganda jo Kenya kokalo e ng'anyo makinde ka kinde ma azimio bago, jo azimio to ramo ne ng'anyo e dhok ma serikal winjo kendo ma e yo madhi kelo lokruok ne jopiny. George Bati, Ramogi TV.
Kawake otenge mago mag siasa nyakoro mgajwang' wadonje mago mag somo. Riwruok jopuonj mar NAT omiyo duol mochung'ne ondiko jopuonje Teacher Service Commission TSC ndalo 14 mondo mi gibag twak matimo lokruok e winjruok ma kanyakla mar mano ma CBA mar bero ngima jopuonj mane gitimo higa mar 2021. Koloso gi jofwambe boma Mombasa, jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu oyango ne gisendiko barua ne duol no mar TSC kaluwore kod pek mar ngima kendo koro gidwaro mondo mi med jopuonj osara. Oyu osiro lwedo paro mar duol manyocha ochuogi gi jatend piny Kenya mang'ado rieke wi weche mag somo dwaro kara weche mag somo madwaro ni jopuonj mag ECD ondike gi piny owacho ma ok tend counties kaka timore sani. ECD was most unfortunate that the county governments took the role to employ ECD teachers. And you know, they're employing teachers who have TSC numbers. So it beats logics. You have a TSC number from Teacher Service Commission, the sole employer of teachers. Then you're employed by the county government. It couldn't make sense. ECD is devolved to counties. But now that the Presidential Working Party has made a very clear proposal that remuneration for ECD teachers shall come from Teacher Service Commission, it therefore follows that Teacher Service Commission shall employ ECDs. And I think that will be a plus in line with what we should do as teachers in terms of quality assurance and even our work in schools. The Salaries and Remuneration Commission stopped us from negotiating anything monetary in 2021. But now that it lifted the caveat about negotiations, we are out and we have written to Teacher Service Commission and have given them 14 days to bring us to table so that we start review of the non-monetary CBA that we signed in 2021. We cannot forget that the economic situation in this country is so biting. Jochuthieth mathur ka obuogo dhi ng'anyo kochakre tarik 14 dwe ni pone piny owacho kokete tim winjruok ma kanyakla mane giketo mano mar mbero ngima jothieth mathur ka. Etwagi jofwambo lakteche go koni thuolo mane gimiyo piny owacho mondo mi ochak kete tim winjruok mane gisebedogo rumo tarik 13 dwe ni kendo bang' mano onge laktar mabiro dhi e ute thieth. Bende gidwaro moko kuom gik ma gisundo piny owacho mondo mi otim en ndiko lakteche mapod tiyo e yor orak. Yo maongirore kabinde koro gidwaro mondo mi okumba mar thieth mar NHIF okaw pach jopiny ewi kaka gichano kete tim omenda mano medi kaluwore kod chike manyien. This unresponsiveness has been the norm and a great saboteur to the harmonious working relationship between unions, Ministry of Health and counties. We therefore wish to reaffirm that the strike notice elapsing on midnight of 13th July 2023 remains in force. All our branch officials in this country, the 47 counties and the private sector, all the 47, all the branch officials to prepare for the strike starting the midnight of 13th July 2023. If at all, there's nothing will have lapsed. NHIF must explain to Kenyans how the enhancement of contributions will enable them to access quality services without suffering catastrophic financial harm. Kwa mbele ni oro maosebedo kachando ji pacho ka poden midhiero ne jodak Turkana mano wenono maonge gimora mora nikech oro mano nego jambgi te kod cham magi. Kuom higni buora mokalo nong'no se goyo tach pacho ka kind hata mala 15 nyaka 30 ka Turkana ema koro tele. Kaunti no ma Turkana nyithindo koro chuno ni tiyo kod chiemo mag nong'no ma ichiwo siptende kaka yedhe mondo mi gimed ndalo gi e piny ka. Jolony ywak ne dongo mar nyithindo go nyalo roch ni po ne okores gi mapiyo kaka Judith Omondi leronwa. Kaunti ma Turkana ina achiel kuom counties mane okete lai manyime kaka gwenge mane orocha mokalo e pacho ka. Mana bang' kodha jiki kendo mana kaka inene aore moko podo tuo. Mak mana ni wuoth marwa ka waridore e gweng' Maloreng mane en achiel kuom gwenge Turkana mane orocha mogik ngima duogo. Rameny moro kata kamano pondo chandruok podogo tach ka kech kod dhier. E kai en nyathi ma ogike ot mar ji 5. Kane onyuole dweche 18 ma okalo ne ongima kendo dende ne ber. Bang' oro
Anyuola nene owito gimoro amora mangima obedo matek. Kata mana e odiochieng' ma watimie limbe ka, kendo mar mach burwe mabudhe. The last time we ate was last night after 4 days of going without food. Kuom kinde malach, jonyuol kae osebedo ka dhier nono kod dhero mar nyathigi. Limbe kar thieth makono ne oyango negi ni nong'no nyalo lal kod ngima nyathigi. Mine kae osewito nyithinde 2 nikech nong'no, mi osechako bedo gi luoro e wi ngima nyathine. He has been sickly since he was born. It could be due to lack of food. En chandruok ne mine maka ma wuotho malach mar manyo pi kod chiemo. Lai mar kar thieth mar kawo yedhe ne nyithindo manong'no chamo pong'. Kaluwore kod lipot mar riwruok matayo thieth e piny mangima, nong'no ok owinjo kal 5%, to kochopo e 10%, owinjo yange kaka midhiero. Kaunti ma Turkana osechopo e kind 15 nyaka 30. Kaka e kar thieth ma Lorenka, nyithindo 39 nong'no chando mokalo, 94 ni e diere ka bende nitie mine 31 mayach kod madhodho. Riwruoge ma ok mag piny owacho osebedo ka chwalo lwetgi e konyo nyithindo kaka ikai. Mak mana ni sir ma gichiwo ok oromo tieko midhiero go chuth. They take the wild fruits that are available at that point for our community here. There is the one called Edung. There is Ngakalalio. So during the dry season, that's what they take. Gitemo biro kod yore mamoko mag pidho cham manyalo dongo kata e oro. Mae kama jodak makao chomo, kendo gipuoyo chenro ni ahinya. Miwa nakula, alafu unatoa tena mtama. Tunaweka hiyo gunia, alafu unakula tena nini? Hii miwa, ingine unaletea watoto wako. Objective here is purely to fight climate change in terms of food production. Biro kod pur mag cham manyalo dongo kata e gwenge ma oro kwako, nyalo duoko geno mag jodak mag gwengego, ok mana Turkana to kata Kaluo kaka Nyatike. Judith Omondi, Ramogi TV. Kuna mgajwang luoro kwako gweng materen ka od bura Mabaringo North bang' ochiel kod magina motho kama kari oyudo hinyruok bang' monj michechni no timore chieng' tich ang'wen otieno seche manoriko gi dok dala. Rochruok magarita e gwengo miyo jotend arita Maelgi Marakwet kod Baringo bago bura kod jokanyo mondo mi gimany yore mago maneno ni monj makamago kubedwe. Jopiny se apisa magarita kuom rem maka chich mane oresi osiptal Maiten mabende tudo kod monj makamano. County Commissioner Mabaringo Stephen Kuto wacho ni sirikal mamalo de kao kang maneno ni jogo mitudo kod monj no maki kabende jod bura Mabaringo North Joseph Makilap okwa jokanyo mondo mi oket kwe konyiso sirikal mamalo mondo mi otiek monje gwengego. Sasa wanaenda kwa binadamu. Binadamu tu kuua pure tu pela chochote. Na kweli tumeona ukaiti imekuwa sasa ya juu zaidi, na tunaomba kweli hata masomo sahihi, watoto kutembea hata kwa njia hakuna, hata kutuma watoto waende kwa njia hakuna. So serikali kweli tunaomba watapute mbinu yote kumaliza ukora. Tumeambia serikali mkono yenu ni mrefu, au tuambie leo mkono imekatwa imekuwa fupi. Vile muli flash out criminals wale walikuwa wanaangamiza machamii, tumewapatia serikali wiki moja wahakikishe ya kwamba wale kenge 5 ambao wanakaa hapa Arora Elgeyo Marakwet, watu ya Elgeyo Marakwet wote wengi ni wasuri, lakini hii criminals siko hapa. Serikali wafanye kitu kwa kipindi ya siku 5. Tunataka tusikie wameshikwa. Tunataka wananchi waishi vizuri, wakae pamoja, wakae na amani, washirikiane na sisi tubambane na yule ambaye ni muhalifu. Tukiweka kituo cha usalama hapa Kinyachi ambaye ni senta ya jamii 3, kitaweza kutusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaingia katika jamii hizi hapa na pale kutusaidia kutusumbua na kuleta mizozo wameweza kuchukulia hatua. Dakika paga biro nyakoro mgajwang bang' sa achiel midhiambo chendo endatilo medo kelo ni weche manyien kata kamano en seche bende koro njayo matin kata kamano na arwako pachi kache chendo ni kenaneno ka moko kuom ote osedonjo kang' nasom matin kapok wadhi e yweyo mokwongo. Aneno ka John Olwendo wacho ni entiere Siaya openjo ni ere kaka pesa onge thurka to jatend piny Kenya odak mana ni dhi e limbe pinje maoko to samo dhi e limbe go to jood bura kod
Gachagua mano jalo jatend piny Kenya bende dhi mbele gi timo weche moko kanyo mowacho. Ramogi Kajwang' Joseph Ogweno wacho ni en odwaro kuma otas mar goyo seino nitiere mondo mi okaw kalam mawacho ni en tiere go. Haya, Kea Junior wacho ni thou shall not try to jail baba. Wacho ni utaona chemta mkuni mano pache. Kaito binaneno Ima Otieno wacho ni joma dwaro mako Raila. Ng'eyo ni maandamano en chike mapachoka. Wacho ni Raila Odinga e wang' jopiny kendo temo mana loso chiwi mathurka kage temo make to eko ka piny Kenya nyalo bedo kuma rach mokanyo. Stephen Ochieng ng'ane ni kacha Ramogi TV chopo ni e makare eno ainea huko wacho ni entiere wi got Nyahera mano Kisumu County embo sechekina mana kaka pile anano jamta wuoda wasi wacho ni en bende entiere kodwa e chenro aneno ka Kevin Okethi mano wuod Chemelil wacho ni en bende kaka pile osedonje chendo ni Ramogi Kajwang' med mia pachi kacha wantiere live e Facebook wantiere live e YouTube bende live maroti machuok na ria deka auchiel nono ka bende watemo mana ka moko kum pachi chendo ni kapok wadhi mabor Kisenteno kantie Migori wacho ni entiere kodwa bende Vincent Kajomo kantie Nyakach Ward Nyakach Sub County bende wacho ni osechekino ayo matin kwa dogo wantiere kod mathoth chendo ni Maratilik kidhi mabor. E piny matembe mako jot. En bodruok marano. Ang'o misekelo aro genya? Nyimine ariyo yudore ywaruok mar ot. Nyako matin odesi gi wuon mare. Nyako maduong' koro chalo magima ojwang'e kendo wich wil kode. Baba kata kwa pesa mora to komiya. Min gi kata kamano temo matek mondo ket nyige machalre. Kakoro wawenya piyo bedewa. Ene muduo to matini ni dwaro ni ema mondi konyo. Ok nen na maber. Gik mane opondo koro yangore ler. Gik mase winjo oko kae tete isewinja ngo. Jumapil ni ikri mar fwenyo gik mopondo e sinema mar hera kod andhoga Winam Cinema keloni Nyara Jumapil saa 2:15 otieno. Toka Otieno makawuono enotemo timo gima rach kata matin anyuola ne bro winjo matek to kendo onge ber mora mora ma gin gibro neno nyaka chieng'. Bende nyaka kaka para muda dhi bedo gi kuyo. Kara en nadi meher? Ang'o madhi nyime? Tikia weche manyien madhi nyime i odni. Ang'o? An gadier ni nitiere gimok ni kare. To kendo an gadier ni nitie gima rach ahinya ma mehero timone nyathiwa. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshaseti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo Ramogi Kajwang' erokamano kuom medo kete mane chenro mar tielo wadhi mbele gi miyo weche manyien. Bang' Canon Sami Wainaina dhi yweyo kanisa mar Anglican koro Sid Canon Reverend Evans Omolo kaka provost kata jatatije mar All Saints Cathedral. Penjo osebedo ka oganda penjore ni Canon Evans Omolo to en ng'a, to nonyuole kure, to
ngimane osebedo kachalo nade. Jafwambo mar Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod Evans kendo kamae kaka sigand Evans Omolo chalo. Jakora mbaka jwang' tich mar dolo en tich mowal, omiyo kata jok mimiyo ting' mag dolo gin jogo matimbegi oriere. Jadolo Sami Wainaina ne en jadolo mane wacho adieri samowinjore kumowinjore gi gimomiyo. Bang' dhi yweyo, kanisa mar Anglican kawo thuolo mar walo jadolo Evans Omolo mabiro kawo thuolo makende mar tayo kanisa mar Anglican. Ramogi TV koro yudo thuolo mar go mbaka kod Evans Omolo e kanisa mar Anglican. Dhi koda e kanisa mar Cathedral ma Nairobi. Wayudo ka non Evans Omolo ka yogore kod Jokristo kapok ochopo e apisi mare mar dolo. Watwenyo kama ler mar poro wach kod jatich ruoth, kendo koro nyaka tang' kod weche mawuok e lewa ni mar gweth ni machiegni nyakora Magajwang'. Omolo yudo thuolo mar miyo wase gande chakre ne nyuole gweng' ma Sembo e kaunti ma Siaya. Omolo en uda Sembo, an jako Kise. Onyola e gweng' miluongo ni Bwaja. Kanye ma onyuola bende madonge e dho nam. Ochamo rech to madho cha adila, ochamo kuon bel. Wuonwa ne en jalweny Kenya Air Force to no owe lweny higa mar 82. Obedo japur ka otimo gikene mag dala ma kawaida go. Minwa timo ohala matindo tindo mag kor gweng' mag rech. Mana kaka ng'ato ka ng'ato ni kod sigande, jadolo Omolo paro maliw kaka sombene ni kod achiedh nade mane omiyo oweyo sikul kuom higni 7. Kata kamano ne oduogo e sikul mar somo kata obedo ni koro ne en rabete skul kendo ike ne osedhach. Adonge gweng' kabisa, gweng' kacha wadhi sikul ka wuotho gi tiendwa nono, ka wamadho nyuka kaka lunch marwa. Asomo skul miluongo ni Kanyichudo Primary School kokise Bwaja kacha. Ka Kanyichudo to higa 93 adhi Maranda. Bedo Maranda mana higa achiel kende ta weche mag fiso bagni ma akier ma wuok oko mok adhi nyime gi somo. Mabudho oko kuom higni madhi 7 bang'e kacha kadok e skul. Ma pick up ma tieko ka tieko ta adhi tiegruok mar dolo. Mano benda tieko higni 3. Aduoga tiyo tij dolo, then adhi matiegra oko e piny Uingereza kuma time degree mokwongo gi degree mar 2. Mano e ling'anya mar somo. Kinde ni anie tiegruok mamalo mar PhD e mbalariany ma pachoka miluongo ni St. Paul's University. Wapenjo jadolo ni ngimane chalo nade ka inene ka odhi sikul koduong'. Chunya nodhi motho kabisa kod weche mag somo nikech aparo ni anyalo wacho yanga kani naneno ka jok moluora ma nan kod geno ni ne nyalo jola mako lweta nong'iya mowe ka I wasted away kamano. Momiyo chunya nobedo malit ahinya ka koni to Nyasaye an natimo ang'o momiyo girieko na man go ni gi thuolo manayudo maduong' mar dhi Maranda kuma ji leka ni gidhi. Koro nogolo chunya kabisa, to ka ne an oko kamano to naromo kod ruoth ma yie Yesu mobedo nyawarna, to yie Kristo no ema noduogo moloko pacha mokoni no nyaka dog chien mondo dog atim gik moko mondo dhi maber. Wapenjo jadolo Omolo ni tijene thoth marang'one ok obedo midusa, laktar kata mana japur. Gima nageno ni mbele kuro nadhi bedo jakwano kata kana ba matin to nanyalo bedo economist kod gik makamago. But bang'e kaduogo ma adonje e weche mag lamo to pek moro duogo mobedo na makoni no an gi thuolo mar dhi mondo akel ber ne oganda kuom yango wach Nyasaye. Omiyo nadonje e wach Nyasaye kod conviction man mal ahinya makoni an wamak kae. Wuoth nochalo nade ma ichopo lemo makore mako kaka jatatije All Saints Cathedral. Chien kacha minwa no chunowa mondo wadhi e Sunday school ma bende noketonwa mise mar yie kuom an awuon. But ka donjo e kanisa bang' kosewara koro chak keta puonjo Sunday school, abedo japuonj Sunday school, abedo jakom mar jo youth, omiya thuolo kora yaloga. Koro yalo kanyo ema aparo ni ng'enji koro chako nene michna
ni jalni ni kod mich. Chieng' moro Bishop Kodia oyudo ka yalo to koni no. Nyathi mane oyalo no dwani mondo omiye thuolo mondo omiye tiegruok malach. Koro rombo gi Bishop Kodia no nomedo yawna thuolo nikech odhi modwaro na scholarship, mayudo scholarship madhi ga tiegruok maduong'. Koro bang' tiegruok no kore kachako idho komiya thuolo malach mamalo kamano. To bende tijni mar dolo osipoge kod osiepene mane opon godo to kata mana nyuolane. Adongo go osiepena e gweng' Bwaja kacha. Kata sani kadhi dala achikora apiko tema gola wang' arot to tera nyaka Bwaja. To wabet kodgi kata e dukni makado kanyo ka wamadho soda wago mbaka. Alimo osiepena kata modak e Islam kata kawuono to wadhi to wago mbaka. Atero wuocha na itwang'o na kuro. Wuod kanon osiepna Giri Jay watwako kendo waromo walimre wamadho chai. Omiyo okapar ka thuolo bro betie kendo onego bedie ni pogruok ni kinda gi jok mwadongo go. Adwani mondo asik ka bedo ng'at ma otudore kod ji, ma connect kod ji. Jaoda manyagem Nyaujimbe mokeo Taita mosebedo siro na maduong' ni kod mor mogundho. Wapenjo jadolo Evans ni jal mokao kare Sami Wainaina ne ok mbalo wang'e ka sirikal okalo tong' bende oikore mar wuok tung' mosuo kod piny owacho karocho ratich oganda ahinya to kaka kanisa. Jatenda makoro Sami Wainaina ne nigi michne mopogore. Abiro kod michna mopogore. To e weche mag kikruok kod sirikal ka obayo en gima en achiel kuom luong mar kanisa kendo en achiel kuom luong mar gima ndiko mar Nyasaye wacho ni nyaka watim. An kaka jadolo Molo ado wacho ni ok wabe ling ka gik moko dhi mombachni. Wabiro fulo kendo wabiro wuoyo, wabiro kwedo gik moko kare, wabiro siro gik makare, wabiro golo duondwa mondo owinji kuom gik monego bed ni kanisa timo. Nikech ka ok watimo mano to ngeche ni wadhi ma wayiengore kor jok ma hinyo jopiny kendo jok matimo gik moko kare. Mano gima Yesu Kristo bende otimo. Den yen ka jadolo momi thuolo kaka koro Nyasaye miyowani en tiyo tich Nyasaye kod ler. Ing'e ni nitiere gik mang'eny mag ichuto dhogi bor mondo iling mano rut mano ka nyal dwaro ni mondo akaw. Kinde mathoth samoro be jikoni pod itin, in gi familia, we kuoyo matek ahinya. Thuolo ma Nyasaye omiyowa en thuolo monego wabed duond jopiny. King'iyo Kulu, king'iyo Njoya, king'iyo Gitari, king'iyo kata mana jatenda manyo Sami, gin jok mane ni kod chir mar wuoyo kuom gik moko kare. Moko kuom kanise iseyo kuom chiwo puonj magalagala omiyo dwaro nitiere mar menyogi kendo chuogo chike moko manyalo tayogi. Ma inie kod paro male. To oganda mabaro kod ji kendo miyo ji puonj magalagala mamiyo gwenge wakethre kendo jomoko thoe. Onego omany Nyasaye e yo manyien kendo e yo makende mondo giwuo gi puonj magalagala. Nikech en wich kuot ni telo mar kanisa chomo kod ji nyakwere kendo lal kodgi. Anda kwagi ni mondo gimany Nyasaye nyadiriyo kendo. Maduong' ahinya kuoma anda kwayo ni mondo sirikal omed jiwo go kogno kanise kendo fuono ni tang'o matimre ei mosque, ei kanisa, ei temples gieki mondo gik manotimre Shakahola kik chak bedie kendo. Kanisa ni kod thuolo malach mar kelo kwe e gweng'. Kwe ni luwore kod tumruok madhi e udi, kochni matimre e gwenge, interventions mag counseling and reconciliation. Kanisa nigi thuolo mar bedo ogaye mariwo ji kanyachiel. To kata gik mamoko, jiwo weche mag somo, jiwo weche mag thieth. To ei mago duto mawiwa onego wilgo ni kanisa bende nigi thuolo mar keto tesre sirikal kod oganda ma oket mwandu e lwetgi mondo ritie lo jopiny. Kanisa mar Anglican wenge ng'iyo kendo nitiere geno kuomgi ahinya to mar kawo chung' motegno. Siri nyalo bedo ni kanye. Engaging sirikal ok en mana chung' kwero kod dhaw kod lweny. Nitiere yore mang'eny ma bende nyaka wayud mwatiyogo gi sirikal. En bedo
e mesa sama gik moko iloso. Omiyo wabro explore levels of engagement ma ok gin mana confrontation, but moriwo nyaka bedo e mesa ka achiel. Sama iloso chike to koni nyaka ng'ato soka cha mondo odhi obed jambetre marwa. Sama gimoro ni kare to wuoyo kata kod ker, kata ken governor, kata ken jatelo mane, to koni bwana gino onego bed ni timo kama. Omiyo wuok ang'enga media wuoyo is actually not the first. It's actually the last ka other levels of engagement oko kao. Mana kaka jadweno wacho ni chongi gi loka weche tek. Jadolo Evans Omolo ne kod chir mar tayo kanisa mar Anglican kod chia bedruok. Ka an bende awuok ka gwedhora. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E pau tukenya kon magajuang bang' rito kuom thuolo malach gikone to